koro dong ne oburu Oginga kawuono CMC biro romo wabire mana bebe ne chunyu wachni aparo ni familia ka familia nigi style mare magitimo gik moko. Yes. To mana kaka itimoga thothne iyudo ka samoro jaduong' konindo to ei pacho nikech kore thothne iyudo ka joma nyiri ng'ato samoro wuok odhi donje ode koro ni dalane kuma samoro kende kaponi ni ng'ama osekendi to thothne iyudo ka wuoyi ma odong' ma koro kama duong' ka oting' mara talo ka gima donje e wuoche wuon mare mar mondo mi okonye tayo familia. Koro aparo ni mana kaka de time familia machiel en mane koro ma ne nitiere oko ne kech Raila ng'ama ne en koro emomiyo ne jofwambo no menye to de jofwambo onge to samoro bedo ok wang'eyo kata ni Raila Junior ema koro ng'isi ting' mar mondo mi okonye min mare tayo familia nikech ng'eni kata de ji penye to Dalmas be nyowe waka to ne ok wamenyo koro aparo ni en mane ng'ama ne Raila en ng'ama wa wuoyo kuome cha king'iyo mago duto ng'isi ni gimoro amora matimore sani to nyaka to meny kata mana jomiwinjo kiwacho ni samoro koro sani ogo dak e rangach kanyo koto ji sangwenya moko ma samoro be koro twatiyo gi thuolo ni koro gin bende nyaka tang' wamenygi mar mondo gin bende giwetimo koro gimoro amora matimore kanyo nyaka tiur kaka imenyo nikech Dr. Buyu nyocha kaka wuoyi maduong' e dala Jaramogi nyocha sewacho ni